governance, we are not going to surcharge them, but we are going to recover. Koro wadhi e weche motenore koda ngolo gi moro jopiny kama jangolo marahuma mawuok e piny Jamaica mantie pacho ka Nyakwar Ramogi bende koro nitie e pacho ka obiro dhi nyaka od Kisumo e giko odirani odani mondo wang'i ane mago. Jangolo marahuma Richie Spice mawuok e piny mar Jamaica mong'ere kod kit thum mar reggae igeno molo e kaunti ma Kisumu tarik 28 mar dweni ne budho maratipo. Budhono biro bedo e alap mar tuke ma Jomo Kenyatta e boma ma Kisumu kama ochano moro johera mage. Kaluwore gi ogirimiti e kind maneja mare gi tend kaunti ma Kisumu, jangolono ibiro rwaki gi sironyo okinyi mar chieng' Jumapil jumani e alap mar ndeke ma Kisumu kendo bayo kode kuonde limbe duto mayudore e boma ma Kisumu kaka dho wedhe e kind mamoko kapok obiro chako gwelo nduma mar moro oganda e bomano endo. Kanotwak gi jofwamb weche, gavana mar kaunti ma Kisumu Ngiri Anyang' Nyong'o okwayo ji duto mondo mi ochop kar rombgi ka bende osingo ni weche arita kaachiel kod mago mag wuoth ok bi bedo kod ng'ikruok moro amora. Ka weche ohala bende igeno ni biro medore kaluwore kod johala matindo mabiro yudo thuolo mar uso mwandugi ne yawa moyuoro e nyasi mar budho mar jangolo Richie Spice. Ni wan kaka jo sirkal mar kaunti ma Kisumu wadwa ni mondo Kisumu bed kanyo ma kibire tiyudo kaka inyalo bed mahuyanga kendo iyudo kama inyalo tayo kawie rusa maber kibet gi jok maka mago thum kamano kendo waparo Richie Spice bende biro konyo jowa yawuotwa matindo gi joma nie migawo mar go thum ma ji nitie mang'eny Kenya ka. Mang'eny joluo ong'e thum kabisa to reggae en wer moro en thum moro mopogore gi mawa matin to ji ohere e piny mangima. Omiyo arwakou Kisumu chieng'no mondo ubi urwaknwa wendo kendo ubi ji enjoy kaka wan be wabiro ji enjoy.